Erokamano Joyce ayudi makare ka obira chiel kachiel e log tich mar obila mantiere boma ma Homa Bay kandi mana kaka wacho no endo obila sani koro dhi nyime kod timo nonro margi kalore kod monj mane otim e dala jachung' malaro kom od bura ma Rangwe ma ok ochung' kod otiko maduond bura moro amora kata independent candidate mano William Omburo. Mana kaka wacho ne joneno mag Ramogi TV ni monj ma kamano notimore otieno ma pirugo nyoro kama jo maundu ang'wen mano manore kod bunde aila mar pistol ne otimo monj ka saa 3 otieno e dalane mantiere gwenge ma Kowili kama ne giyudo ka jatelo ne onge pacho kendo report ma wan-go en ni ne pod en e chenro mag campaign mage ka odhi nyime kod manyo ombulu e sama koro yiero medo kayo niendi ema jo maundu ang'wen mano manore kod bunde aila mar pistol ne otimo monj e dalane kendo yudo ka ni nitie joherane moko mane rite pare kanyo endo ema ne gidonjo ode magi chiwo chik mondo jogo eko mane odno endo onind piny kendo kane gidonjo e bedroom mare to ne giyudo ka min ode nitie kaachiel kod nyathine mane gimiyo chik mondo onyisgi kuma jatelono ne nitiere mak mane kane giyudo ka jatelono onge to ne gikwayo min ode mondo omigi pesa machal ka gima ne ging'eyo ni muya mar pesa mane nitie ot kanyo endo ema kane min ode temo otamore matin to ne gipame kendo gimiye chik mondo onind piny kane gigolo ne bunde kaeto gie thuolono endo min ode ne osiemonegi bag ma iwacho ni nokete pesa kane giyudo bagno endo pesa mantie bagno kalore kod report maseyudo ir obila en ni ne nitie omenda maching maromo $1 million mar jatelono endo ma jomaundu gweki ne okawo kaeto bang' kane gisekawo bag mar pesa ni to ne gigolo chik mondo min ode omigi simbe mar ong'we yamo ma obila wacho ni sime mar iPhone ma nengo ne romo $200,000 bende jomaundu gweki ne okawo kaeto ka ne gisetimo kuma kama to ne giwuok kod pikipiki mane gin go ma gilal nyaka sani pok obila oluonda jomaundu gweki kendo $1 million ma jatelo mano kwal bende nyaka sani pok obila ong'eyo ni to pesa ni kama nade gisama owuo ni endi wantiere log tich mar obila ma okwach kich ma Homa Bay kandi kama thuolo machuok ne waloso gi jatend obila ma okwach kich e county ma Homa Bay kandi Abed Kavo mano koni nyaka sani giseoro kweth mag jotim nonro ma wuok migawo mar obila ma okwach kich ma poni e dala jatelo no endo mondo gikol matut ni to gin kit monj mane manotim to gin jogo eko mage manodhi monjo dala no endo nyaka sani onge achich moro amora ma osemaki kalwe kod monj manotim manoweyo ka $1 million ma jatelo kwal kaachiel kod simu mar min ode maromo 200,000 ma bende jomaundu gweko ne olalgo. Bang' kosetieko twak modhigo nyime nendi wabiro loso gi jatend obila ma okwach kich kaunti ma Homa Bay kandi mabiro chiwo ler malong'o kalwe kod monj manotim dala jatelo no endo mondo nyiswa ni to nyaka sani gin okenge mage ma obila osekawo bende nitie achije ma gisefwenyo to bende nyaka sani be nitiere achije ma kata gisemako kalore kod monj manotim manoweyo ka pesa maching maromo $1 million ne okwal dala William Omburo ma bende jachung' malaro kom od bura mar Rangwe e yiero ma wadhi e tarik 9 no endi ma ok ochung' kod duond bura moro amora Joyce. Erokamano ahinya Ali Abich kowuok e kaunti ma Homa Bay. Wach makamano lunwa machiegni ka wantiere kod geno ni jalno malaro komno mar Rangwe biro yudo ratiro mare ka bende jomaundu makamago. Wantiere kod geno ni obila biro timonegi apedha makare kendo ibiro mak. Erokamano ahinya Ali Abich. Weche makamago nyakwara Ramogi Ajwang' biro yudo kuku kod tiendgi e weche manyien mamoko mag odiochieng' ma kawuono. Nyakwara Ramogi Ajwang'